and they pursued these robbers and they cornered them at a place called Car Wash area. Jopiny onego achije ariyo mitudo kod kuo mag ang'enge alwora ma Car Wash Manyata Kisumu. Liko pale Shakahola, ukienda upande wa bridge kuna makaburi hapo, kuna dhehebu lengine hapo. Huyo mchungaji dwaro nitie mondo sirkal omed kwana pisaza magarita ne thiro puonj mobama makelo tho mochako chier kendo Kilifi. The County Assembly of Bungoma should move away from infighting. Duol makedo kod mibadhi nono MCAs auchiel ma Bungoma ma itudo gi mibadhi mar milion 144.4. Machigni nyakora mogo jonge chenro ni mar kage kacha kata kamano pod wagoyo mos ne ng'ukruok mosebedo godo e wechewa TV marwa mar Ramogi, kata kamano ogeno ni engineers magwa tiyo kaka nyalre mar duoko chenro obede yorno mong'ith kaka pile. Machigni nyinga en James Opondo. Achija ariyo negi kod jopinye kar daka ma Car Wash Manyata boma ma Kisumu kinyi ma piny orugodo kawuono bang' timo monj e od jadak moro e bomano kendo kwalo mwandu mopogore moting'o televisen, masinde mek sitima, watch kod simbe ariyo. Kata kamano adek kuom achije go to pok oyudi kendo nonro margi dhi nyime ka ariyo manonegi to ringre magi osechwale kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Jalupo CPD Eteso nobila ma Central boma ma Kisumu kane wuoyo kod jofwambo wacho ni pod gidhi nyime mar timo nonro ewi wachno kendo achije mapok oyudi imanyo. Bende ojiwo ni gidhi neno ni arita e boma ma Kisumu obedo makare. And they pursued these robbers and they cornered them at a place called Car Wash area, where two of them were seriously or were fatally injured. The bodies were removed and taken to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary, awaiting identification. 3 of the robbers managed to escape. As I'm speaking to you, they are being pursued by our officers, and I wish to assure the public that the police are doing everything at our disposal to ensure that we bring these culprits to book. We wish also to advise that the public should not take the law into their own hands in respect to such incidences. Ndalomatin bang' yango din makochi alwora ma Binzaro mayudre Chakama kendo kelo luoro ne jodak makanyo, sirkal mamalo ikwayo mondo omeda pisaze alwora no mar Chakama kod Shakahola mondo chung dinde makoch kendo geng'o tho machal kod mago. Kaluwore kod MCA Adu Samson Kahindi Zia owacho ni osebedo higni mang'eny nyaka ne sirkal lok alwora mar Chakama bedo district, kata kamano nyaka sani thuolo mar jalup komisona pok oyudore. Ojiwo ni ponono ni sirkal maduong' dwaro tieko dinde makoch e alwora no nyaka lok ruodhi duto kendo yiero jalup komisona gino mabiro kelo arita makare ne jodak e alwora no. Kuna dhehebu moja liko pale Shakahola, ukienda upande wa bridge kuna makaburi hapo, kuna dhehebu lengine hapo. Huyo mchungaji huyo naye yuko katika hiyo hali, na hii sianzi kuizungumza, nilizungumza kitambo. Hakuna ofisi ya serikali ndani ya hii Kilifi County haijui hilo swala. Kama serikali inataka uovu kama huu pengine tuweze kupunguza, waweze kuallocate hizi nafasi kwa wale ambao wanastahili kule ile sehemu. Sasa saa hii ni ombi kwa serikali. Murkomen ambayo wewe ndio waziri, hakikisha kwamba saa hii unatuletea SCC mpya katika Chakama division, halafu Bof assistant chief, halafu Shakahola assistant chief, halafu Shakahola pia chief.
Migao mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni sirikal biro riembo e tich apisas mag obila mibiro yudi ka donjore e ohandi yedhe mamero ji kaunti ma Trans Nzoia. Jatelo no oyango ni kaunti no ma Trans Nzoia ema otelo pacho ka e ohandi yedhe go, kamano ema omiyo sirikal okawo ting' mar keto okang' ma kamano. Magi timore e kinde ma duolo mochung' ne kedo kod yedhe mamero ji na kada dhi nyime kod pedha ne yedhe go e kor gwenge. From our security sector that some of our officers are culpable, and we will be dealing with them immediately, and we are not transferring anybody. They will be receiving their dismissal letters as they go through their court processes to answer why they are facilitating smuggling of drugs and the distribution of drugs and alcohol, illicit alcohol. Part of ile makataa tulipewa na waziri, alituambia tuingie nyanjani tuanze kupigana na hii mihadarati. The operation yesterday was intelligence led na tunaendelea. Tumeshika suspects wawili na katika ile hali ya kuhojiana tumepata majina, namba na distribution centers zingine ambazo nikiwa hapa nasimama, maofisa wako huko kwa ground wanaendelea kufanya upekuzi. Duol mochung'ne kedo gi mibadhi pacho ka EACC timo nonro ne MCAs moka uchiel ma Bungoma ma itudo kod weche mag mibadhi mag omenda maromo milion 144.2. MCAs go wachore ni noriwore mar yudo rak mag gedo kokalo e kembe mag osiepe kod wedege. Rak mar omenda no maromo milion 144 manogol higni 2 mokalo to nyaka sani pok orak go otieki. Wala ambao ni MCS, kazi yao saa hizi imekuwa ni ya kwamba wanafanya kazi wao wenyewe katika makampuni zao, na tunaomba EACC ambayo inayosimamia mambo haya ikaweze kufanya kazi yao katika njia ambayo iliyo vikamilifu, kwa sababu wako na orodha ya wale ma-MCA ambao wamekuwa wakifanya kazi, wako na orodha na makampuni zao. Na sisi kama wananchi ambao tulio wachagua hawa ma-MCAs kuwapeleka ili wakaweze kutuongoza katika haya mambo matatu, tunasimama kidete na kuambia EACC isikaachilie haya maneno katika njia nyingine, lakini wakaweze kufuatilia. The County Assembly of Bungoma ni wao ndio wanafanya biashara na county, ni wao ndio wanatumia mbinu zao, makampuni zao ndio ziko zinafanya kazi. Na ndipo saa hivi leo vile tuko hapa, we are telling EACC ya kwamba wananchi wa Bungoma hawajafurahia. Tunawaambia ya kwamba the County Assembly of Bungoma should move away from infighting, because all that they are fighting on does not benefit the common person. Obila Bungoma Kajiado dhi nyime gi apedha ne kuo mag chumbe sitima kod mago mitiyogo e kunyo pi mitimo gi jo hand sikre. Komanda mar obila ma Kajiado Timothy Mahina wacho ni giseyudo ywak mathoth kuom jodak e wi kuo ma kamano ma wachore ni osejimbore e gwengego. Kaluwore gi komanda no, apedha mar temo ndiyo achijego biro dhi nyime nyaka timbego rum e gwengego. Tulifanya operation ya kusafisha mji ya Kajiado Central Township na zile maeneo ziko karibu, na tumemanage kupata wale ambao hawajapewa stakabadhi kamili za kutoka kwa Scrap Metal Dealers Council, na hiyo operation itaendelea kwa wakati wa muda wa mwezi moja ili tuweze kupunguza wizi wa vyuma kutoka kwa manyumba ya wananchi. We are here to ensure that our members are not targeted wrongly, because we believe members in Kajiado Association, majority of them have their Scrap Metal Association licenses, but we believe there is a cartel that is operating without the licenses.
that is making that our members to be seen as if they are the one operating illegally. Sirkal omise kuom rem keto mise motegno mag rito jogo ma hikgi oniang' kendo neno ni gidak e yo makare kuwuoyo e kinde nyasi mar chiwo kony ne jodongo e gwenge ma Naivasha. Father Colonel Omondi ma en jatend riwruok moro maluongore ni Ethel Foundation yango ni joma hikgi oniang'go ahinya to mantiere kor gwenge kalo e midhiero kama oting'o rem mag omenda kaachiel kod gigo ma ochuno. Kata jodolno wacho ni jodongo kalo e sanda mopogore opogore e lwet joma ritogi ka bende ijwang'ogi gino ma oseweyogi kod midhiero kama oting'o dang'ni mar paro. Chiwo siem ne sirikal kuom deko chwalo omenda ma dwe ka dwe mag siro jodongogo. Acknowledge with the pain that the Kenyan government has not adequately responded to the growing needs of the older person. Policies are slow, implementation is lacking, and critical services such as healthcare, social protection remain out of reach for many older persons. We call upon the government not to treat these elders as afterthoughts, but as full citizens. May this care for the elderly, as we celebrate today, may it develop further. As it was mentioned a few times, the percentage of elderly is growing also in Kenya. In Ethel Foundation, as lawyers, we have volunteered to take up those cases on a pro bono basis and follow them up so that we ensure that these old people are living a life worthy of the glory of God. Leo tumepewa zawadi kutoka kwa Father Colonel na washirika wake wa Eleni, inaitwa Eleni. Tunashukuru sana. Jaod mane en jachung' e kom mar jatend piny Abdubadida Amina Guyo Halake oyango ni obiro chung' e komno mar jatend piny e yiero mabiro ma higa 2027 koloso e kinde mane oyango dwaro mare no e boma ma Nairobi. Amina wacho ni joma mine nyaka mi thuolo mowinjore marom gi joma chuo ahinya to e weche mag telo. Amina biro laro komno kod otiko mar duond buch Alliance for Real Change. Sisi tumeahidi ukiwa less than 35 years the coming by elections hizi ambazo zinakuja, tumesema youth yoyote atakayesimama atapatiwa free of charge ticket. Tuko pamoja? Na vile pia ukiwa mama ukivai kwa hizi coming by elections pia chama imesema itapatiana free ticket, na bado tutawasupport. Kuna namna ambayo tutasaidiana to make sure mpaka mumeingia kwa viti. Today in Kenya, a law bends for the powerful and breaks the poor. We cannot build a nation where rule of law is just a symbol or a slogan. We need a leader that upholds the Constitution, deliver justice for all, and fight impunity without fear or favor. Piny owacho mamalo oseketo kenge mag bero kendo jiwo talanta mapogore opogore mag jopuonj man kod mich mathoth gi thoro lal kaluwore ni gionge ng'ama nyalo mako badgi kendo chwalogi e ong'ala amanyime. Koloso nyasi mar odiechieng' nyiso kido kod mich mopogore opogore sikunde nyithind sikul kata tuke mag nyithind sikunde mano bagi e sikund nyiri ma St. Anne Sega e kar chung' od bura ma Ugenya. Jatatije ka Kenya Cultural Center Michael Pundo oyango maino ma giseketo nyayo kata manyo rowere man kod michgo e kor gwenge kendo chwalogi nyaka e rang'iny mamalo mar neno ni giyudo thuolo mar tudruok gi ji mamoko machiemo e yor mich mondo omigi mijing'o mar tiyo matek. Just to showcase our various talents and appreciate them. Nyathi moro nyalo bedo ne en otimo maber ahinya korka somo to moro bende timo maber talents. Koro wan
wachoga ni kata kadogo ni bere nye talents to wi bende kik wile nya kod eche megebook. Education comes first. Nobody will look for, nobody will pay a stupid talented person. So we encourage you to put more effort in your studies, because an educated, talented person reaps higher from their talent than if you didn't have any education. Ewe dicha inyagweche wach siasa mag Sifuna kakiang'ang'o to owachnwa ni golo pesa mondo jonyuol ochak puse to onge jatend luo ma wacho wechego. Ipiny ka somo ema tero ji malo, wach arita kwe ema tero ji malo. Sirikal ma Kenya akia nodonjo ohala, iwachonwa mana weche gedo, weche usuru, lakini ng'ama wacho weche madhi konyo generation mabiro manie skul kuma somo onge. So we have to think twice kaka Uganda ni wachomo kanye.